Jaod bura ma Kaiti Joshua Kimilu ma en achiel kuom jood bura mosebedo kawuok e rombe miluongo kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna e rombe mitiso kaka Linda Wananchi okwedo okang' mager nek mar rawera manochiel kod magina gi obila e boma ma Kitengela e kinde romo maket kod mago chieng' Jumapil mokalo. Kimilu oyango ni piny Kenya en piny mitayo kod pend chike kaachiel kod demokrasia kendo en ataro mar chik mondo jopiny oroch ratichgi e kinde ma ging'anyo mamuol. Okwayo jatend piny William Ruto mondo okaw okang' mager ne obila mibiro yud kod ketho mag thoe makamago. Nikiwa mmoja wa wale ambao tuko na ile fungufungu yetu la kulinda wananchi. Jana tumesikia vibaya sana kuona vile serikali yetu inafanya. Tukiwa katika mkutano wa jana huko Kitengela, tuliona vile mtoto mmoja ama kijana mmoja alishutiwa na polisi na akauliwa. I want to condemn that act kwa sababu that is cowardness. Nataka kuuliza serikali yetu, hii mauaji mnaona mkiwa watu wetu, siku moja hiyo damu itawafuata, kwa sababu hakuna haja ya tulipigwa tear gas bure. Tuko katika mkutano, hatuna maneno mingi, tunaongea na wananchi ambao hawana neno, wanatusikiza, alafu watu tunaona wanapigwa tear gas. Hiyo ni mbaya sana. Jatend jotend migepe.